Mala nyuola 5,000 podo jote kuonde jot mako jolo dweche buora bang' weche koth kachiel gi oula duono ka ywak margi en ni piny owacho olokonegi tokgi. Gikwayo piny owacho mondo ogernegi ohinga e alwora mar nam Lolwe kaka yorno mar tieko pek mar oula mapod monjogi. Efinya Kidi ni kod lerno. Jodak e gweng' Manduru mayudore sub county Manyando oloko kuonde jot mako jolo kaka kuondegi mag dak ka thothgi onge geno mar biro dok e utegi bang' monj mar oula mane oweyogi gi lal matamre gi nono. Ne biro kaka piny lich magiga te manodong' nyaka mogo mane jogi nomiya anoyudo ka tuo kata ng'ama chodhna gik moko onge malepa notimo pi lilo manodong' e pi kuno makata sani moko top e pi kuno ng'ama ne dhi omna onge. Gilero ni kuom thuolo malach gisedak gi achiedh nade kendo gin gi luoro mar gamo tuoche kaluwore gi chal mar alwora e kinde manong'no to en achiel kuom gigo ma ochunogi mondo gilos go ng'iyo. Gima chando waka en chiemo to gi kaka wanyalo gedo ute wan ka an sana odogore piny onge pod pi nitiere kanyo onge kaka nyalo chako dhi gedo tagombo ni mondo adhi aged dala. Kata obedo ni sirikal ne osingo chulo ji ma oula ne okelo nigi midhiero, jodak e gweng'ni lero ni mano wach mawendo kendo pok giwinjo ni achiel kuomgi oyudo chudo machalo kamano. En mana jo Red Cross ema kelonwaga chiemo to gi thieth kende to chiemo gine pesa pok waneno. Chenro mag somo bende pod ni kod ng'ikruok ne nyithindo ma odak e kuonde ma kamagi ka moko kuom nyithi skunde somo e alwora ma ok ber. Otegi ne piny owacho mamalo kod tend kaunti ma Kisumu en achiel kendo giwacho gi chuny mool kendo mojok ni ok gidwar kony moro amora e yor kojolo kopogore gi gedo mar ohinga mabiro geng'o oula mawuok e nam Lolwe. Obed county government kata mana national government mondo bi owuothe irwa ka obedi mondo wago mbaka wanyalo ng'adore rieko to moloyo ne mago ni ne giketnwa gabiu e dho nam mondo gigonwa daik wabed kaka nyinde chon kik wawe pinywani. Efinya Kidi, Ramogi TV.